Erokamano nyikwa RAMOGI kuom keto RAMOGI TV kaendi une wang' sae chenro marwa mar duol kama wakelonu weche manyien. An nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. 4. Having heard the parties, the special committee has deliberated on the question of whether to allow the governor's application for new evidence and directs here as hereunder. Od bura mar Senate ochako ayanga chenro mar winjo neno ewi okang' mar od bura ma Meru mar golo oko gavana Kawira Mwangaza e apisi. Onge gima Uhuru ne nyalo timo gi kanyo. Kama ne gino chopena. Joma wacho weche moko kuom Uhuru gi mano gi joma kwenyo Uhuru. Gima Uhuru otimo marach an ok aneno. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga koro wacho ni Uhuru Kenyatta ne okondhoge ewi mano oseo duol mar IEBC ni ne orocho yiero mokalo. Joriembo koro nyisi ni otang' kaluwore gi koth masani chwe matek e kaunti ma Narok. Erokamano kuom keto RAMOGI TV kaendi jaloko marwa en Winnie Adoyo. Jatend riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga koro wuok oko kaseyo jakom duol mar IEBC Wafula Chebukati ni ema ne oketho yiero mokalo. E twak makende ma wabedogo gi Raila Odinga olero ni en owuon en kod adieri ni en noyudo loch e yiero mokalo. Raila noloso ewi weche buora moko kuomgi en yiero mokalo, chenro mag sekta mopogore opogore koriwo koda ka doho bende od bura e kind mamoko. Twagno mabiro ni e yo ma adimba koromo saa 3 mar otieno ma kawuono to dhi nyime thuolo mar ng'iyo matut ewi okang'no. Sani to wabi mana matin kaka weche no bedo. Mago miriambo. Onge joga manondhoga kata achiel. Joano tiyo matek. Campaign manchi watimo ni pok watime campaign machalo manchi watimo ni. Ombulo kathrena kama ikwene dak kucha. Ema ombulo kathre. Gima Uhuru nyalo timo kanyo ne onge. Kijine wacho ni koda polisi no nyiso ni mondo ne ni ombulo go maber mo kwan maber. To ombulo go maber mo kwan maber koro kameriyo mokoro en lutinga miluongo Chebukati. Ema gik moko dhi okethre. Onge gima Uhuru ne nyalo timo gi kanyo. Kama ne gino chopena. Wabro kelo nwano itwagno yo madimba saa 3 kikidhi mabor ahinya. Koro mama Eda Odinga ma en min od jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ojiwo jodak ma kaunti ma Siaya mondo mak pur motegno kaka yor tieko midhiero mar kech ma osebedo ka kwako thoth counties ma pacho kaendi. Mama Eda ne oloso ugenya e romo mano yuayo moko kuom jotelo mag Azimio la Umoja kanyakla kod jatelo mamoko mabende oloso ewi siasa mapacho kaendi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Elimbe mare gwenge ma Masiro e kar chung'od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Mama Ida Odinga po chenro mag bero sekta mar pur moseket gi gavana ma Siaya James Orengo. Kanya neno gimanya Jimmy timo. Onyo fleet of tractors. Makata ke in nyagem ngeno ko ero puro gi lwetgi. Tractors ditie wabro puro go. Kaeto wacho ni kise puro beloso puothi maber to bro miwa free seeds. To kose mi seeds to bro mi fertilizer. Kora momiyo kech dikawa e pinyni. Nitie momiyo kech dikawa onge. It can be done. Mama Aida no ten gi jatend duond bura mar Roots Party George Wajakoya mana okoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom siko lungo nying Raila Amolo Odinga e rombe mothoro yuoroe. I'm telling Gachagua, shut up. I'm man enough to tell you today. Ruto is our president, we respect him. But Gachagua is bringing Ruto down. Kose. Every morning, Raila. No, instead of even saying Raila. Every morning, Gachagua is on Raila. Lunchtime, Raila. Dinner, Raila. Akwere kose ukakwere. Wajakose Rigathi kuom kelo siasa mag dhoudi e kaunti ma Nairobi. Kitalo baba sanita tali. This man is an enigma.
when they steal his votes, bringing in tribalism and Kikuyu politics in Nairobi County, I'm telling Gachagua, shut up. Ja od bura ma Ugunja mabende en jatend kweth manok od bura Opiyo Wandayi osingo nyiso ganda kaka jotelo manie piny owacho ok owinjore bedie telo. Adwaro mondo wang'e uru ni higa mabiro ni dibedo a defining year in our politics. Kendo is going to be extremely painful for those usurpers of power. We are going to demonstrate the whole world that the current regime which is in power does not deserve to be in power. Oh, come on. We are going to demonstrate through word and deed. Kendo maonge luoro. Jotelo go ne wuoyo nyasi maduokero kamano mana obagi dala Gavana ma Siaya James Orengo, nyasi mabende no oyure gi jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mbele ni kwan atamalo 52.1 mar jo Kenya neno ni jatend piny Kenya William Ruto osetiyo maber e thuolo mar ndalo 100 nyaka ne okaw apisi. Nonro manotim kod kambi mar Infotrack yango ni nyao to pod nitiere sectors mamoko karanyisi en yore mag tego uchumi mar Kenya ka. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachni. Nonro mar kambi mar Infotrack manotime gwenge aboro e pacho kae moriwo gwenge mag dho wadh nam chumbi, nyandwat ma ugwe, Masawa, Ugwe, Hoho mar Okak, Imbo, Nyanza kaachiel kod kaunti ma Nairobi yango ni sirikand Kenya Kwanza osereme chiwo singo mane gisingo ne jopiny e kinde thuolo mar ndalo 100 mar bedo e apisi. Nonro makamano mabende notime kinde thuolo mar ndalo 2 chakre chieng' tarik 21 nyaka chieng' tarik 22 mar dwe mar 12. Nyiche odadho jo Kenya maromo 840 mantiere gi higni 18 kadhi mbele e counties 47 mantiere e gwenge 8 e pacho kae. Nonro makamano yango ni singo 12 mane sirikand Kenya Kwanza osingo giyudo mana kwana tamalo 52.1 ewi 100. Singo 4 madongo moriwo chal mar uchumi, telo, dongruok kaachiel kod riwo kit chwech mopogore opogore e tich. Bende okosebedo katimo maber e sirikand Kenya Kwanza e kinde thuolo mar ndalo 100 mane orumo chieng' tarik 23 mar dweni. Chal mar uchumi kaluwore gi nonro makamano, jo Kenya atamalo 49.2 osiro tij Kenya Kwanza ahinya to wi okang' mar chako aguch hola mar Hustler Fund. Kata kamano ywak pod nitiere e wi nok mar chiemo. Dongruok korka jiwo telo makare, jo Kenya atamalo 56 neno ni Kenya Kwanza osetemo tiyo maber, mae kaluwore gi okang' mar ndiko e tich jong'ad bura 6 mapacho kae manokwed kod sirkal mokalo. Nonro makamano bende keto dongruok mar nderni kod mwandu mamoko e rang'iny mamalo ma en atamalo 60. Okang' makamano ne ochwal kod daro tije mag port ma dho wadh nam chumbi kawuok e gwenge mag Naivasha nyaka e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Chal mar ndiko e tich kit chwech mopogore opogore kaluwore gi nonro makamano ne oyudo kwan atamalo 53. Kwan mabende iwacho ni ne otimo maber kaluwore gi okang' mar keto duonde makedo ne ratich joma mine e bwo apis jatend piny. Singo mar chopo dwaro mar ndiko kit chwech mopogore opogore e kwan atamalo 2 ewi 3 kata 2/3 gender rule kaluwore gi nonro makamano ne oyudo atamalo 52.5 ka chenro mar ndiko e tich joma mine e thuolo madito ne oyudo atamalo 52.4. Kaluwore gi jatatije maduong' mar Infotrack Angela Ambitho, sirikand Kenya Kwanza pod nitiere gi chenro mathoth ma winjore nego bed ni gitimo ahinya e chopo dwaro mag oganda mapacho kae. Ma en kaluwore gi singo mane gichiwo, okang' mogeno ni biro bedo makare e higa mabiro. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni familia mar Gumbao Jola manochiel gi magina e kinde yiero madundo maganda e sub county ma Malindi mano county ma Kilifi. Koro wacho ni onego we bura mar nek mar wuodgi no bang' do golo oko Aisha Jumwa kaka chich e nek mar jagono. Familia no wacho ni tok timo lamo e liel mar anyuola gi no, giwacho ni do koro bende oreko we thuolo Geoffrey Okuto ma bende no yaw ne bura kaachiel gi Aisha Jumwa. Giwacho ni gikwedo kang' mar do mano do kao mar wito oko burano mar Jumwa ka giwacho ni gisechwalo boke ne jamin wach e pacho kaendi Nurdin Haji kokalo kuom okindgi mondo we burano. Tunasikitika vikubwa
katika mioyo yetu sisi familia, kwa sababu mtu wetu alikuja kuuawa hapo mjini, na tukaja tukalia kilio kwa serikali, na serikali ikachukua hatua mpaka ikamwona Aisha Jumwa yuko na makosa. Leo hii serikali hiyo ikamtolea mashtaka mama Aisha Jumwa. Hata si wanyonge tumebaki kukanyagiwa. Tuko na masikitiko makubwa katika maombolezi haya, na ikiwa kweli kuna haki dunia hii iliyotendeka, tumemwachia Mungu mama huyo Aisha Jumwa. Nasikia huzuni sana, manake wakati kesi hii ilipoanza, nafikiri serikali ilichunguza vizuri sana. Hata bwana Rudin Haji mwenyewe akaona kwamba huyu mama yuko na makosa. Na serikali hii ya Kenya Kwanza, mama huyu anapatikana kwamba hana makosa. Kwa nini aletwe kama shahidi mbele yetu sisi akiwa yeye alikuwa mshtakiwa? Hilo jambo mimi nalisikia lina uchungu sana. Kwa nini asiwe shahidi tangu mwanzo? Yeye ndiye alofika nyumbani kwetu. Yeye ndiye amesababisha haya yote. Saa hii yeye anasema anadi wa Geoffrey Okuto wapi na wapi? Sisi kama familia tumejitoa katika hiyo kesi ya mauaji ya mwanafamilia wetu, kwa sababu tunahofia usalama wetu kutokana na yale ambayo yalikuwa. Maana huyu bwana ambaye ni mhusika mkubwa ana pesa na vile yuko katika kiti cha serikali, hatujui ni lipi ambalo linaweza kufanyika. Bad migao mar piny owacho mochung'ne tayo chenro mag nam Kenya Maritime Authority osechako jiwo moko kuom chike dho wedhe mag Mombasa mar gayo masiche mag nam. Ma bang' masira manyocha otimore e dho wath ma Pirates kama ji ariyo nyocha owito ngimagi. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa, kwan mathoth mag welo to pod medo donjo Mombasa e limbe. En chiegni saa 3 motieno e dho wath ma Jomo Kenyatta Public Beach Mombasa. Kai welo pod donjo, nyithindo ringo kon gi koni ka jo ohala to dhi nyime kod uso ne dhano machalni oikore mar ruo piny ka. Thoth mar nyithindo kata kamano koro kelo luoro ne moko kuom riwruoge mochung'ne jiwo arita e dho wadhno kaka mano mar Kenya Red Cross to kod Kenya Maritime Authority. Utaona kuna watoto wengi ambayo wanazunguka bila wazazi wao, na ukiangalia saa hizi inaelekea ni saa 3 ya usiku. So muhimu tuambie wazazi wachukue tahadhari, because ni muhimu ujue mtoto wako yuko wapi, na pia kuna wakati kama huu ndio pia unapata hata wahalifu wanapata nafasi. Kwa hivyo ni muhimu watu wafanye tahadhari wakija sehemu kama hizi. Tutaweka pia sheria kwamba ikifika wakati fulani watoto pia ambao ni wako umri mdogo wasiwe katika sehemu hizi. Pia ina sababu inachangia masuala mengine ambayo si ya kiusalama ambayo si hatakuwa mazuri kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutakiangazia. Naona kwa mfano saa hii jioni karibu saa 4 sasa inaelekea, na watoto wadogo bado wako katika bahari, wako katika beach. So kuna haja pia kuchukua majukumu kwa wale wananchi ama wale watalii ambao wanazuru. Imekuwa tofauti sana na hizi zingine. Unajua kulikuwa na changamoto za corona na hali kadhalika, maisha kwa ngumu. Tumetoka mambo ya election, lakini at least mwaka huu tunaona mambo yanaenda kwa mzuri kiasi, ndio tumesherehekea mpaka saa jioni. Familia ni muhimu sana hapa, hasa wakati kama huu wa sherehe. Kwa na familia pamoja ina maana sana kwao. Tend bad migao mochung'ne chenro mag nam Kenya Maritime Authority koni bang' masira timore chieng' Christmas sani gijiwo arita mokalo kendo gitudore gi wegi yedhi mar yango ne gi weche mag kor lwasi kaka chalo. En tich makor onywakne nyaka gi jogo mawuok e riwruoge mopogore mana mar neno ni arita oketi makare e dho wedhi kod einam. Through our Maritime Search and Rescue Center, we receive regular reports. When we notice the weather pattern is likely to be very dangerous, we give out the warnings. And these warnings are able to reach out to the boat owners in time so that they don't go out when the weather is likely to be very, very bad. Before you get on board, make sure that you have your life jacket put on, a proper one that can be able to support you. And again, this is an area that we need to improve, particularly the boat operators. We need to ensure that the life jackets are able to, the right one, the genuine ones. Kama sasa tuko na Kenya Maritime Authority hapa, kuna KWS, kuna wale maofisa wa county ya Mombasa, na pia wale ambao wanafanya kazi hapa kama wale lifeguards na hawa beach operators. So kuna watu wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ikiwa tutashirikiana ndio tunaweza kuchunga
wale wageni wetu vizuri, na hata kama wewe unafanya biashara utaweza kufanya biashara vizuri. Achiel kuom chike mabende oketne jogo masuore gi yiedhi einam en neno ni gidembore kendo giwe walo mathoth ka achiel kod metho aoyaye ka gin e yie. We had an incident where some people had gone to the lake. This is not the coast, the lake, and they were taking selfies. That act of taking the selfies and the leaning on one side, it just got the boat capsizing and everybody died. It's very, very sad indeed. So when you're on water, it's not like on land. These boats are not something you can play around with. And also avoid drinking when you get on board, because drinking gives you some sense of nothing can go wrong. Tumefanya mpango, every of those boats zitakuwa na officials from the Kenya Coast Guards, tunataka kuwe na lifesavers, and at the same time in each and every one of those boats tumeweka mpangilio, tulitangaza nafasi za youth resilience. So amongst the people watakaochukuliwa ni wale wenye experience ya diving. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Komiti mar Senate moting'o ji 11 ka otelnegi gi Senator ma Kakamega Dr. Boni Halwale ochako winjo bura mar golo ya PC Gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Kawira nochopo e nyim Senate kendo kwedo ketho abich mane osomne e nyim kamitino. Walter Nyambaga lero no wachni. Grossly violated sections 12 and 24 of the Governor Mameru Kawira Mwangaza ochopo nyim kamiti mar ji 11 mochwe e kom kod Senator ma Kakamega Dr. Boni Kalwale. The allegations under Kawira okino wiye ne ketho abich madongo mane osomne nyim kamitino. E ketho mane nyiso ni Governor Kawira ne obuono chik nyadi mathoth kirango kod katiba kod chike ma county. Appointing her husband to the non-existent position of the patron of the Meru Youth Service before conducting a transparent and competitive recruitment process, addressing a riotous crowd at the precincts of the Assembly. Honorable Governor, to that charge, do you plead guilty or not guilty? Not guilty. Janeno Dennis Kiogora, ma NMCA mabo Geta West Ward, oko ne kamitino ni podo chung kar tiende kod wach mane ogolo ni Governor Kawira onge kod rieko maleo mar tayo tend county, bende okoso luor ne jotelo moyier, to kata mana neno mane ondiko ne kamitino gin pa jopiny madwaro thicho oko Kawira. Have you at any point said that the Governor of Meru is incompetent, illiterate, and so on? maybe during the campaigns. During the campaign. So you confirm that during the campaigns you uttered utterances to the effect that the governor was incompetent and illiterate. And I still uphold that view. Thank you very much. So you still uphold the fact that the governor is illiterate and incompetent. Those are the words of the campaign and they are still my words. Thank you. That conviction then led you to believe that the only solution available is for the governor to be impeached. Isn't that the case? No, it doesn't matter my convictions. What matters is the evidence, is the actions of the governor to prove me wrong. The council has said that democracy has led to unintended consequences. In your view, council, may you guide us as a committee how to assess this with respect to the people of Meru. Senators, ne otemo kolo ineno mane otangne kamiti no yor tipo mag picha, wach mane onyuolo liete kindo kinde to kod senators. The special committee has deliberated on the question of whether to allow the governor's application for new evidence and directs. The committee therefore allows the request on the basis that the wider mandate of this committee. We have not indicated direct transcriptions on the videos so that we cannot tamper with the originality and authenticity of those videos. So I have not seen it on the video that was played. So perhaps we can see that video in its entirety because there was a specific allegation. Governor Kawira, tupodo mako chungne temo thule okya pisi, en siasa mar mayo mine thulo martelo. The governor has been accused of failing to work with other leaders in the county assembly. At the end of the hearing, we will demonstrate that the allegations against the governor in the impeachment motion have not been substantiated as required in law. All these people, the MCs and the church and the people who are accusing the governor,
I want to know from him, which are the majority, the people who elected the governor or those people you've mentioned? Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yuyo mono machuok waduogo pod wan gi weche mang'eny manyaka wakeli iri kasto pod nyisi weche mag tuke bende kidhi mabor ahinya. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Be ing'eyo ni jalno manyiepo kata customer ni kod ratiro mar ng'eyo rang'iny gima olos godo mwandu, kama olose kod nengo kapok ochudo. Kayudo machalo kodi Yesu iromoya, poka neno machalo kodi Yesu iyudi duong'. Opakuru Yesu nyikwaro moga juang iluonga ni Geoffrey Hedrins ajawer mowar kendo meruoth Yesu kendo kuom sani akwayonu hawi maber ne Christmas uduto te. Nyasaye mondo gwedhu. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Erokamano uru kuom keto Ramogi TV kaendi. Ni obila e kaunti ma Narok koro kwayo jopiny kaachiel gi joriembo mondo obed akicha kinde ni makoth mapek medo chue kendo apaya mag gwenge mag Narok thoro bedo gi oula. Kanoloso gi Ramogi TV e yor simu, jatend obila ma kaunti no Kizito Mutoro oyango ni nitiere joriemb boda ariyo moseyangi ni owito ngimagi kama ne gitemo yoro aora ma iluongo ni Kombit ma oyudore Ole Polos e kaunti no. Kizito bende nokwayo jopiny obed motang' e kinde ni magitiyo gi apaya ni mar nyamburko moko nitiere ma pi oseywayo. Watu wote wenye wako katika kaunti hii kwamba mvua imenyesha katika sehemu mbalimbali, nyanda za juu kule kwenye Mau na vitongoji vyake. So mito mingi imefurika na inaweza beba magari na inaweza beba hata mapikipiki na raia. Kwa hivyo wakifuga mito wapite kwa makini. Na sasa vile tunazungumza sasa hivi, kimoja na mtu amefanywa drowning kule Kilgoris ambaye mvua ilikuwa imepita ikapita naye. Ukiangalia kule kwa karibu pamoja na bodaboda yetu huko na Tanzania, kuna pia mvua ni nyingi na magari lazima ipite kwa utaratibu na bila ku-underestimate the rate of the water. Kwa dhibele ni derepe nyamburko ya apaya maya Isiolo kochomo Moyale kwayo piny owacho mondo donjre kuo dhok mitimo ya apaya no. Mabiro bang' loche 30 moting'o dhok gi ngamia kwamo e boma mar Marsabit kuom dala reyo nikech giluor mar kuo mar area no. Adan Isaac
men jariemb nyamburko e apaya no oyuago rochruok mar arita e apaya no kowacho ni jokue jamni chungo geche e kaunti momo giparo ni wae kaunti ma Samburu chungo geche to gidhi gi geche go gi ang'enge koro bang'e gidhi kawo geche go to gilal godo. Security ile tunapata si ya kutosha. Na mimi kama kwanza sasa kama nikiwa naongea niko na risasi hiyo kwa mwili. Nimepigwa risasi, nimefanya operation juzi tu, hata imeshindikana kutolewa hata hadi sasa iko kwa mwili yangu. Sijui nini imebadilika zamani, unapea escort baka huko Achas, sasa inasikia imebadilika. Ndio tunaumia kwa barabara. Ng'ombe inakufa, ngamia, mbuzi iko karibu gari 30 iko hapa. Wengine wanaenda kusherehekea New Year, tumeshinda kutembea baba. Tunaomba serikali tuangalie tafadhali. Sasa kiangazi imejaa huko kwetu na ng'ombe yote unaanza kukufa. Sasa juu hapo mbele saidi ya Siolo iko na mvua. Sasa sisi yote unapeleka ng'ombe huko na ameshinda hata kwa barabara kupita. Na wanavamia magari kwanza wakiona gari ya ng'ombe. Inabidi sasa wanapiga risasi mingi mpaka wanaua dereva. Kama huyu mmoja mwenye alipigwa risasi ni rafiki yangu. Sasa imekuwa hiyo barabara ipitiki, hatuna amani. Na inabidi sasa hata serikali Ruto mwenyewe akuja hapo kwa hiyo barabara angalie. Riwruoge moro mong'ere kaka Wadef ogolo kwayo ne gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo timo piyo e chenro mar ndiko ayanga gode mag Rambugu e yor konyo rito weche alwora kendo ywayo welo bende. Kane gilose romo margi e sikund sekondar ma Haya, giwacho ni gisechako chenro mar pidho yien 5,000 kochopo giko dwe mar achiel higa manyien. Bende gikwayo gavana Orengo mondo ndik ayanga gode mag Rambugu e yor chopo kare chenro mar piny owacho ni godo mar pidho yien bilion 15. Gikwayo jopiny mondo sir lwedo chenro mag pidho yien kod rito alwora bende. Government to expedite the gazettement of hills, especially Rambugu Hill, so that we can have and boost our water catchment areas. Rambugu, it was earmarked long time ago for gazettement, and up to now, people are now using it personally because it is not gazetted. So my appeal to the county government is to hurry up in the gazettement of this particular hill so that we can have a water tower and also boost in tree planting. Today we are planting trees at my secondary school, rolling it out for the 5,000 trees that the chief said, and we have participated, and we believe that today we are speaking to the hearts of West Asembo, speaking to the hearts of Rarieda, and speaking to the hearts of Kenyans that we must unmask this ghost of climate change without us negating the fact that without us doing this, it will turn out to be a ghost, it will be a monster. We want to ensure that West Asembo is part of the climate change initiative that is currently ongoing. Kodhi mbele ni miche mag jolamo mowuok e dinde mopogore opogore kod gwenge mopogore opogore pacho kae ndio chokore god Kenya mar lamo ne piny Kenya. Jolamo go ogoyo kambi alwora mar Samson Kona e kaunti ma Kirinyaga kama gilamo ne Uganda jo Kenya mondo bedi achiel kaka oganda. Bende giwacho ni Uganda jo Kenya mondo med duoko erokamano ni Nyasaye kuom miyo piny Kenya yiero mokue. I came all the way out here to do the prayer walk. Peace to everybody. I'm glad to be a part of this. And peace. We are monitoring the current government to make sure they are doing or they're delivering their promises. And we are not here to make sure that we instruct the government. I'm against anybody who distracts the government. We want it to succeed. We want it to do well because tunataka tuhudumiwe, si ndio? But then going forward, we want to make sure that they deliver for the Kenyan people so that we can have food. Kuna ukame, there is no food. We want to make sure people who have good ideas. Hapa hamna tofauti ya udini. Hapa tunachofanya ni kumsadiki tu Mwenyezi Mungu peke yake. Na wakati tunanyanyua mikono yetu hatumaanishi Mwenyezi Mungu yuaishi hapa
kwenye huu mlima. Hapana, ni energy tunapata kutoka kwa huu mlima. Hizo energy unazipeleka kwako, unabariki kwako, unakuwa umeweka sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwako. Na ndiyo sababu ambaye tuko hapa, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hamna lingine. Kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake last time tulikuja huku tena tukamwambia Mungu tuko na uchaguzi uko mbele yetu na tunaona hatari iko mbele yetu, lakini tukamwambia Mwenyezi Mungu atusaidie aweze kutuokoa katika maovu yote itakayokuwa inaweza fanyika hapa hivi. Ndio sababu siku ya leo tumekuja katika maombi ya Mlima Kenya kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea. Ametupatia na baraka ya mvua, tumeweza kuwa na uchaguzi wa amani, na ndio sababu tuko hapa tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo Bishop Mardin Marco Pere Mameru Celasius Mugambi yuago nok mar jodolo mag Kopere kane olose ik mar Reverend John Mutembei e county Mameru. Okoni gani kende county Mameru osewito kwan mar jodolo abich ma ok chop kwan mar jodolo adek magigeno imiyo lwedo higa manyien. Wach mokoni biro rocho chenro mag dolo. Okwayo jonyuol mondo ji olwedo rowere mosechako tiegruok mar dolo mondo kik wit geno mar tiyo ne Nyasaye. Vocations are going down, not only by death, but because we are not getting many young men who want to join us. We have been ordaining quite a number, but this year, next year, we may ordain only 3. But so we are going down slowly. But thank God for this 3. Naomba kila mmoja wetu afanye hiyo kazi. Not only the vocations director, but also every priest is responsible for more vocations where he is working in the parishes, and encourage those who are in the seminary to persevere. Jaod bura magem Elisha Odhiambo okwedo Governor Masiaya James Orengo ka owacho ni Orengo koyiero jotend migepe yo makare kata bedo ni thoth ombulu manoyudo nowuok kuom oganda mar jogem. Odhiambo nowacho ni Orengo keto tenge oganda mar jogem manochung' kode ndalo siasa nyaka ndalo yiero, kendo koro jatelo no yiero mana jok manokogone ombulu e ndalo campaign mare. Elisha ne olose gwenge mag gem kama ne osingo mar medo dhiro Orengo nyaka chop kare singo manomiyo jogem. My position as the MP for game. Game must be given the respect that game deserves. Yes. We are not begging for jobs for the people of game. Yes. We are asking of equity, no preferential treatment. We are asking for equity and fairness in the governor discharging his duty. So that we don't see so many people from Mugenya, so many people are Lego in the offices, and game people are minimal. And that is why I still insist the office of the county secretary of Siaya must come from game people. I will not tire to remind the governor that he promised the people of Siaya that within 60 days, by the 5th of December, they were supposed to have released a Uko report. Up to now, the Uko report is gathering dust. We want to know the details of that report. Yes. We want him to tell us the content of that report. We want him to tell us who bears the greatest responsibility. Chal nade? Chal ka gimi ka kang'iyo sim gi pacha te? Kiki huma ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya.
Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Bedo kod dalani kata odi iwuon ma ok ichul dwe ka dwe en mwandu maber ma inyalo bedogo ka irutaya. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, report a check ni kelo ni. This man may be able to go one. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jaka nesa. Kendo ni kod chia. Poka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Weche osebedo ni marabora e paw siasa. Osetemo chopo machiegni gi Compton piny Kenya. Mak mana Ongulo go maber mokwan maber kuro kamerio. Mokuro en lutinga milu mche bukati. Magi bongo jo kethre. To debed ni ne ondhoge yiero mokalo. Jama wa cho weche mogo kumo huru gi jama kwenyo uhuru. Gimono huru otimo maracha wanokane. Ramogi TV yudo twak makende gi Raila Odinga tich ariyo jumane saa 3 mar otieno. Gimoro moro miwacho wan wabiro timo. Anadwaro ni unuti arus kendo ka ji te neno mondo ang'e adier. Donguneno, jodala ubende osechopo kae. Ang'o miyo nyaminwa noweya kenda? Aditi onge kuma Thapki nodhi. En kae. En kodi kae. Gimoro moro mene wacho kae gigo tagi na adier. Thapki ne onge richo moro amora ka. Wan ema natimo richo. Jimier jitimo gik madok to be mora inya kirudo mabe sam nyala minya sai madu maro gadal wen. Happy Merry Christmas. Ani woni mama jakida ko to ko rengi ko de. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Shabaki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18.
BCLB license 416. Kwa dhembele weche tuke ni jatend migao mar weche tuke Ababu na Mwamba ochiwo singo ne johera magadhula ka chiel gi klepe ni kambi mar Supersport biro duogo nyiso tuke magadhula e lig maduong' pacho kaendi. Ka nowuoyo e kar chung' od bura mar Arieda, na Mwamba nolero ni osetimo romo gi kembe mopogore opogore mar biro kendo bero siro tuke mag pacho kaebe. Football is an economy. Sports is an economy, big economy. You go to major economies like the US, Germany. Sports is huge in terms of what it drives economically. And so we must monetize football. We must monetize talent. And we must get sponsors back into football. And we are definitely engaging. I met 22 sponsors, 22 corporate sponsors for breakfast 2 weeks ago. The big ones, Safaricom, Coca-Cola, and we have agreed to increase the portfolio of the money they put in football. I have also struck a deal with the MultiChoice that will see Supersport coming back to start televising football, because that is one way of marketing our talents. Tuke magadhula e lig maduong' piny mar Ingeresa noduogo e odira ni bang' ka oyueyo kuom thuolo mar dwe achiel ka otieno ma kawuono bende